machiegni. Nyakoro Mogejong, picha mabendi neno kanyo, mano picha mar jalara kom governor e county ma Kisii, mano Sam Ongeri. Kabende olaro komno e county ma Kisii kod otiko mar duond burano mar DAPK. Nyaka sani jalupne mabende ne gintiere godo e ng'wech mar laro kom governor e county ma Kisii no juang'e. Jalupne kose juang'e to nyaka sani podi otemo yore makoni kod kocha mar manyo jal machielo mabende obiro bedo kaka jalupne. Jalupne mabende ne ojuang'e ne en Josiah Maanga mabende noweyo mano Sam Ongeri. Kabende ojuang'e noriwore kod kwethno mar Kenya Kwanza. Kata kamano nyaka sani Ongeri podi chunye dang'ni kabende podi otemo manyo jal mabende biro bedo jalupne e ng'wech mar laro kom governor e county ma Kisii. Weche makamago nyakwara Mogejong podi wamedo luonu machiegni kendo kuku kachiel kod tiendgi wabiro mi e wechewa mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Nyakoro Mogejong ka wadhi e weche mamoko mabende podi waluonu, ang'isi ni weche makamagi jofwambo mag goyo tache e kor gwenge